Wanyia kaki nende nyiero. Nyiero kaki kuru na. Ne matin. Awe yo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabut rogo lagi ni. Ai. Hello, mimi Jedida. Si miwa. No, me hace siquiera hacer un interés en Mario. Mana, Jedida. Ibiro. Iselo. Ama iwacho wach manade. Jiriti mara. Obete gi osego piny ma osewuotho oseluongo osewacho nyingi maber gik midwa timo ne ji. Chopi nyathina mondo inyisgi. Inyisgi gima in. Jiriti mara. Di kendo ibi giteko mang'eny wariti ma ji opong'o dala ma. Wach ni romora kabisa. Di onge ng'ama temi. Security nitie matai. Onge ng'ama nya timi gimoro amora. Ariti. Hello, Jedida. Jedida, ango me interfere gi concentration mara watching gospel gi football. Huh? Binge gimi wacho? Jedida. Ngeri nyathini no. Pache bro chalo mana gi mare. Huh? Inatemo mana convince matindo ni I love you. Chiguri mana kuma ne para. Sani Da kiwinj gimi nyathini biro dwa wacho. Biro bo koreno oda wachungu. Wachungu. Women rep. Wachungu women rep dala waka. To kwero menti, mamu ni chung. No, it's not acceptable. Walo yin. Oh, tide inyalo. Mira tine nigi chike. Chiko yiene gi mar chung. To mama jato nyathi manyako mapoko dhi to donge nyako. Tedo wang' no cham. Koro unyalo timo gimoro. Chike moyiene kata in ionge dwaro. Kaka udwaro do. Mano wanga. Kuka dunyo sani dala. Kuka Nairobi madang'iyane ni wach masisa ni chalo dala ka. Kuka idoga hapa mano sani. Mari. Awe kodi. Jedi. To mano kaka miya tich maratego. Apeni itimo nang'o? Osiepa jopiny oyie kodi. Iwacho adier. Jopiny dwari. Jopiny dwari kendo choni nyaka gidwara. Jodongi kaluwore gi kaka semiyo gi wachni. Sitel ma pikongo kani. Ngine ma nyaka gidwara. Ikati. Ini dhi. Adonjo od bura. Ing'e kaka sechoko ni dhano. Ma kata pesa maniro cha setiyo go te. Iwacho adier. Nikech achoko ni mera dhano. Imiyo gi pesa ko sitiyo ga chiano. Mano talungo gi mondo gibe machiegni mondo giwayud kaka wadonjo tiende. Giwacho wacho nang'o. Gidhi rwaka koso. In kendi. Adier. In kendi. Be mwana miya biro koka ndege olwara junction. Ema wacho ni mondo abia na awinja ni to wach dhi. Na awinjo kama mo wacho no chon. Ni ne wang'ayo. Karandu sipa ndo tindo weto ko nyal kata gochona. Ok nyal gochoni. Ingeni oka ginene. Okay. Pesa bene chanda be koka msungu cha oro na sani. Kode ma biro wa mingi mori med campaign go. Momi aeriga. Lakini adikalo kapuka kiko. Idikalo. Kikiberi wasiwasi. Adikalo. To gimoro mapenge cha. Kokikalo to gini mapenge cha dong nitie. Iluonge nang'o? Cha. Independence separe. Kari in pachi yeriol mari wa piyo ma. Koro idaro pesa dikama. Amia gimoro kang'a wachi ni mondo me an miya ne makao. Koso pesa na uchama lilo ka. Abe wacho kamano. Wacho kamano ang'e dhi dalau.
Ya Nyasaye ni to jok moko to hero menyo gi toch. Jok moko to hero menyo gi misuma. 50,000. 50,000. Kama ya ibo mimi. Hey! Nyaka ne nyuola ngeni po kama ko 50,000. Nyaka ne nyuola. Manyo chiolo na kaya na 50,000. Mano 50. Kora ngeni 50 no kipogo maber. maber. 50,000 ni nyamine lwedo kama. Be na wuoyo ga gi Gladys Wanga. Ine mi angado simbe. Kora dhi mbele gi wuoyo kode. Moda winyi ni ento osedi nango kore kono. Koro gimitime. Dhi dala. Adhi duka ka duogo. Ageno na dhi yombo. In dhi yombo. Kom na yudo. Yudo. Nuona kendo. Ai Jedida Tosha. Uwera nango. Jedida. Kikwatin kama. Uwera nango ka mheshimiwa. Ya dongi ni winja gima piny wacho kanyo. Ikia gima piny wacho kanyo. Aya. Koro gima watim, wachop dala ka, donge ni mbidhi biro. Abiro sani. Ada gwane gi baba ngene. Mondo angi kaka idho ndega dog ir musungu cha. Ido? Donga doko ka dhi duogo ko igombulu. Sawa. Aya. Onge wach. Ani nyaka donje kom no. Nyaka yo. Pok nyaka ne nyuola pok amilo 50,000. Tamulo 50 kawuono. Nyasachiel Jedida kata dwa timo ni kata uso giga magot te to nyaka campaign. Mano kende gima nyawigo. Dongi dwa neno kako dwechu. Kendo dhi chon mili. Ran jo so. Ok timre. Ileko in, apa ni leko? An kana ate mo chungai, apogo mine chumi. To rami chumi to ope nyane to chumi me wani. To dako bige sekum. To kichiwo gik more. Ni chiwo gik more. Jedida dwa chiwo marili. Men Jedida aparo ni pachi okonyi. Ine pachi okonyi nikech gi podi paro machon, to sani wantiere kuma nyien. Chike nitie mopogore gi chike manudong. Mane mono ok yal kata kanisa. Sani mine kamara mara mine otemo. To chiko yiene gi te gima dwa timore te gima dhi timore to bosa timore tidhi neno. Pesa manyathino dwa ketho. Dak o sponsor ago moda adhi ayue kata mana to dong chune ko se chune pesa dhi medore dhi kai adhi ayue go Mombasa ayue kaka ngama no kuonde okirito chopi ti winji gima dwa wacho ya bani pachi wei ngini gik machon na timore ndalo ok timore sani an ngene pokati bingeyo ni to pokati I'm a old and young. All ba iwatana. Iparo ni me wacho nyalo ko nyoda la ka. Koro in kidwa campaign gi kaki wuoyi ibiro wuodhi all day ibiro rite kini wuoya an giweche maber to en ang'o koko mane mawinje ot ka ma kata to kinyamero ma Jedida madwa chung tiwinjo gima baba ukwer ni okodwa ni pesa go mondo miye to dong mano dad you are very right in fact dad nyaminwa ketho pesa seriously na par ni pachichal gi pachi kare ada gi doke die dalaka ada gi doke die dalaka Max we kaini ipenyo ni daki do ka dalaka in mone obena alungni jamni neke na exchange gi cows Ichal gi cows go in mi chal kod do you see me look like cows kati wach mananga me wach te to gimangene Jedida biro chung magik mi wacho ko dikoni wafadhali uleng Jedida ok dhi yudo nyar ko ywa moro ntie ka ayaya go piny marach koro idwa wacho ni Jedida moko koro nyalo jatiye ko nare mani tamri woni kije onge kata dichuo onge kata apenji Max yes dad Jedida dwichungoto nini to women an nasichunga kan sila gi pesa na mano Senegal mia when I was a teacher. Dongiyo mano. I know very well. Pesa ni noru me korio japuonj ni gi pesa. To na temo in fact jo mane chumbi ne onge utegi na supply. Kila ne chumbi mana osedi gi salt. Ang'o midoi manyake ni jagodo yieno sadi. Ma yien machiema gedo go. Ineno ka yieno en achiel e dala ka. Wawa doye ni machiema gedo bwana Tom bwana dwa ni do yiende gi te dala kae bwana. Wuo koda nade no. Bwana dwa ni do yiende gi te ok ni yien achiel kende ming'edo yo ka. Ma yien mana pidho. Winjo. Awacho ni yien achiel ni ming'edo yo dala ka.
Ma yen mana pidhe madoyo. Bwana bidoma fuacha piyo. Ai kanyo. Mafuano mari ne mane pidhe. Awach ni bidoma fuacha. Anena ngocha. Aneno wanga. Ai Jedida. Jedida nyami. Bro. Ukai. Niko poa. Welcome. Niko poa. Wapi uko poa? Aja. Ini kaka jopinyu aja. Idi. What most? Idi od. What most you end? Idi od bura. You wacha dier? Idi od. Yeah. Mani wacho kare. To sani adwa chung chairman mar kosalu. O dako mi Omi dad pesa. Mago pesa mago tije ma Jedida wingo. Ine. Ikiwa kosalo Jedida mangima manya. Mane. Ah? Ber ka pesa ma Jedida chungo no to miyo dad. Ini penja ni Jedida nego bitekate. Wanga dicho dwe chu. Ino nge woda ere chi. Ha? No. Kenda bona didala katiri mbari. My son is still. Ya nyako nyocha pale kodika. Ngogo ya. Max. Max. Can you obey me? Adwa ni mondo mi rules guy mitiyogo. Yeah. Ne pick alafu to itaki ithrow away. Dong mano to correct. To correct lakini kanyo tuchanganya matin. Dong no jaber koso ni neno na. Nyawanda chato. Wacha nonsense. Ubaru wiye, ubaru wiye. Mami to be ko churu. Wan wasetiko case ni Jedida biro chung, jowete gana osegone piny. Jopiny rite. Odire. Chik boriene. Onego odire pesa go mi dad. Made. Dong beto ga gibabu kamara chia. Ineno made. Asepuonjo Jedida igni adi. Igni masani an goni asepuonje kata natin kamano no. To kuwinjo wach na ka weche nani atine ni. Ipuonje nango. And siasa is a very dirty game. Okay. Manya Awinjo mane Jedida TV. Ai. Gima winjo. Ni Jedida bi od. Adier. Women rep. Akao. Ka women rep. Gokinyi. Jedida. Ma nyaka ni wuog 2016 nyaka sani. Koka wani. Kelo nwango ya Jedida. Yani gima kelo no kama ni no ki campaign na in gima kelo midichigo. Dong kikelo nwa gimoro mwaneno koka wani. Binge kaka jopiny wachi. Idhi gokinyi. Gokinyi mang'ich. Idhi gokinyi mang'ich. Sapaka chiel. Iwacho dier. Awacho idhi. To baba gene wacho nang'o? Baba gi nomor. Iwacho dier. Mama tema koro mor ni chuth. Idhi. To ume nu campaign na. Nu campaign ni maber. Kia kupeni nu pimo biya kato ku campaign. Jedida campaign maber. Ani Jedida TV. Idhi. Mane an driver to magic conductor. Gima winjo. Awacho ni dhoga to nowa gi punctual. An gima ng'eyo. Jedida nyaminwa to dhi. Odonjo kacha gokinyi mang'ich ahinya. Jedida. Mano to kora nyalo miyo gimoro. Mano to kende kora nyalo miyo. Nyasaye. Kosa wawa miyo ubedo. Adwa dhi campaign. Miya. Udhi sani? Sani. Kora amiu. Kosa weya. Kel. Ubet mos nikech mabagna. Nyasaye te maber. Amiyo 2000. Uwinjo? Koka pesa koro manu modho godo pi. Tuchamo kuon to campaign. Ma adwa dhi nyiewo nego jopiny chumbi. Wamamo koso chumbi. Un gadier ni gini akawadi. Gini dhi koso pesa na mamitu. Ng'e ndianga mau pesa go mondi. An gima winjo gima na timre chama lakini nyake dhi. Mine no se go campaign. Mine no se tante mana go campaign. Do sukni manya cha oro ka benyu pogo mine. Sukni nyase pogi daba. Mogore Jedida. Jedida. Adwa ni mondo mi rules guy mitiyogo. Ne pick alafu to itaki ithrow away. Dong mano to correct. To correct lakini kanyo tuchanganya matin. Dong no jaber koso ni neno na. Nyawanda chato. Wacha nonsense. Ubaru wiye. Mami to be ko churu. Wan wasetiko case ni Jedida biro chung, jowete gana osegone piny. Jopiny rite. Odire. Chik boriene. Onego odire pesa go mi dad. Made. Dong beto ga gibabu kamara chia. Ineno made. Asepuonjo Jedida igni adi. Igni masani an goni asepuonje kata natin kamano no. To kuwinjo wach na ka weche nani atine ni. Ipuonje nango. And siasa is a very dirty game. Okay. Idhi.
Wadhi e od bura. Wadhi. Siasa is a very dirty game. Mokanya yie ni nyaminwa donje. No, I can't. Ang'o, dati ang'o? Mama okanyal. Wach ni luoro chung kuma mbele jowedo. Max, Yes. you are very clever. Your mom is very thick. Ang'o? Dingin mingwe. Max ineno kimombe nachaki Max. Yeah. Nachaki kalore grade man yude in my education. Moko. Kanya minu dwa chung mbele ji. Tiwacho ni siasa is a dirty game. In main dirty. Nikiti luoro wangi. Mam, ni ane gini maber. Kata koro kwani anyama bera biyo. Sa ni osedong e nomination mar ODM. No se digo kinyi sare yo. Iwacho gimike ko siwacho gimike. Mama yawa iwachango. To dong kijana la olan maber ni to nani acho la manyar ngane. Manyaro nyango kae. Dong ema no min ticket. Mimi ngina taro no landi ni achola emodong. Ngiane sibi no maber ngiane Gima chendo u nodwa ni ndo mi upesa u made. To gima ng'eyo ni osedhi. Ya bado do bebe papa jivi toko nyi. Ingene nawe na agolo to we momo ti wongo ni dire mana ago igirungu seriously. Mane when we are still young. Dire no emani chiewa garungina. Well, arungo mede we more. Arungo na baba kamoro kuot. Dong to kuot. Mu kuot na. Then ibro mi alungi nyingi. Judi. Aju do na lungi to. We pimo pa cha. Iwinjo. Okay, pesa kan mana pu. Yes. Punya nyathino. Okay kanya. Okay kata mondo wacham. An monego bed na control finance. Anya ni siwach marach. Ka poko obedo ne. Anya ni siwach marach. We will stop the data. Mama no to Anya ni siwach marach. Ane okaluri an sana chamu pension. I enjoy my Wach no kanya siti nyawa. Wo di monde. Wo duogi ticket ko kibonge ni pinche. Watch man wa you know bokora watch ke dire man wadi yalo kuri dalo. Man to dang ichwan. Koro wa utieki. Wo yudi mondo wadhi. Ini paro ne amapia husband. Ati Okay. You are not a husband. Yes. How do you? Nigga, he confuse our marriage. Gikaka wa bete edalaka. To kubet ko neno, na to chiero kindu. Mama ndio wage. Bana ne wangi abiuru Jedida vigo kinyi. Ne me baro via. Ka Ma is my own house. Me Nani si Jedida duoga and ma. mother. Ngadu chwanyi dalaka. Ingene okamor. Campaign nyanya ke eyode. Baba. That is bad manners. Bad manners. Maxwell, who get Tom ngane ombija. Guruka. Mato nyathi mane? Werigo. Mago gik make migo Dong ne wacho lokro ni tung. it nyathino. Ha? First of all, nyathi odonjo dala ka. Ngene na nindo mana oko. Donge dada ku wakete e lwet ruoth.
Chungi lem. Isiko mana ni Chungi ya mana lem. ade nyo luoro. Oh what ki kanya tiu biro ka da kilem. Ino ngidiga lem. Wa lam nyatena. Chungur wala. And ingeni sani my spinal cord is Lem we wacho gik mang'eny. very delicate. Koro wale mo kawuono ka wabet piny. Wa lam nyatena. Nyasa ineno ka nyathino donjot ka igwedh gima biro wendo edwete kaka oting'o simu maduong' ang'eyo ni odhi meda simu moro to kokamano to ok apar ni odhi dhi mbele gi kam pende modwa timoni eme Satan. Mana lemo mane? iwinjo ka Iguonge kose ipake mondo beya. kata Nyasaye ok oyie gik maricho. Lebino kokalo kata siling boro. Ang'o ma wach babu? En gik ma Nyasaye ok oyiego maricho. Nyathina, do you respect me? Yes, I do. Ere kaka in nyathina ma an manyuoli idwa bedo my leader, ni idwa telo ni korini ni inenka ni pa jikoni. Baba sani beda ni dok yer ni ngama duong kata ngama tin. Ni sego asewuoyo maol nyise mane in gi 10 years ineno sani sa osewei koro kinyalo supporta to supporta mondo mi an be abi e support. Jedida we mama we mislead. Ibro jump in a out soup out pan. ineno kapod odigni gi wach okodwa ni chugin chung to kisedo pesa kisemiya kuchu cho wabere kode ka wadhi ambe wangitera Mombasa anyume tindo ikuoyo kose yud pesa gimamora ni to dalu moke okinyadoke you will remain mine for forever to kidwa ni wadag maber ido to grinya karang ata koro to anyuon to kodwa chung dango moni chung mondo yud pesa Inyuo to kidwa ni supporta mondo mi chung ina ngati tich man. An adwa ni is supporter. Asupporti kaba in mitini. Sani onge kuminyalo dhi gitini ni. Sani wan ineno wan majodongo kama ini wan jodongo wan makoro ne beni wachung women right. What represent? Dongi winjo kaka wiese wei. Jo ni chung women right. Winjo gimiwacho. Ingata assistant chief okenya yude gweng. Assistant chief mago position kata mana kidede masembo de dungre mandare mo winjo gi dholuoni oyoro tho okay yode an kaba wek chwanya an no kapiu kan mondo chwanya binge kaka you respect in this village un mudwa cha e gwen kadong isiko manani angeng Jedida angeng ba ani ngeno kapiu dala kan mondo don okidwa na chungo sidwaro nango baba nadwa ni pesa go mondo ikel account man pesa okanyal mi nyisa no na titich mane kok mana betu women rep nyisa mondo to kare se kare di chung adi chung ni support akoso ne kura mar ngata chielo kinyal leni to boknya ti okinyal remo be kata idea kapar ka podi ntiwe nyaka nala jambe semane bisema na idino ingene mani ikasa ni o di gol pesa ma jodongo na wuoni na yizi ni idina o disappear na ka pesa na chamo of ma bangya ke yade okay yode dong mi de paje ke yoro pesa kikime mana dodo ide okanya mi kana nyathi gimoro chamo en moko dwari ni wewe kodi wadho en chim kodi hotel mo donka donka kidwa support to an kata kapes jodongi chamo kendi an kata kudhi hotel to dong stop ni to dong gwenda dong nyuol ok achiel tong kata gi pita acham ibiro chielo kendo ibiro chamo it's okay awinjo kaka ibadhogi ka chielo tong to don't come close. Don't come close away. Chile gi pigno de chame. Away gi. Atandi dong ingena de Mombasa. We mean right. Anda de Mombasa. Ba de nini? Jedida big focus. Kweni duari. Ma berigo. Dongo gi mocho ne kene no wonda ne ni idea lalo chama pas de dongo chama kende.
Inde ichung ilo wanga gire machio mabe. Maruto to nyi mon winjo. Lakini adhikan nikech aromo gi ng'ama ni campaign na cha onyisa na adhikan. Idhi kayo mane kaka wang'e kae. Onge jok ma uchung kama longo jok mochung onge pesa ladore. Los ne jogi ndara puny ne jogi nyithindo tim gini nyatim. Mais na adhikaw gini. Chon kiny sa ariyo nise ni chon kanyo kwadonjo. Wer gi babo wadwal. Oi wadwal abo tere nyaka kuma ithiedhe ma dwande no rum. Be kik ithiedh. Wadhi e room na kocha. Erokamano iyudo ka. Agol ka buru rogo la kidi. Ai.